Nyakwara Mugiajong machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono antiere kae kod Hansel Oyango mar mondo mi walidhni gazet. Oyawre Hansel, ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber ahinya Joyce. Asechopo ka mondo wang'i weche ma chando chuny jo Kenya ka. Achiel kuomgi waneno ka The Standard ketonwa ka ni osiepe mag Rigathi Gachagua wacho ni nenre ka gima ntiere wach maloko telo Kenya ka. Wan gi kaka jatend piny bende ka otud gi weche mag Adani, to weche mag Adani koro iwacho ni roots mage ni mau Arabuni kwa sasa. Koro mage gik ma wang'iyo mondo wane Kalonzo be waneno ka iwacho no ose defend Gachagua. Endarasha be nyithindo go ket pichgi ka mondo wapargi mondo kaka jo Kenya be wachiew mondo wamany kaka wanyalo geng'o midhiero opogore ma nyalo yudowa. Iwacho kanyo makare ahinya, to badwa wachak kod gazet mano ma Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wang'i ane weche mopogore momi pek kanyo. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni the UAE link in Ruto Adani 485 billion deals. Nyaka sani koro liekore ni piny Kenya osebedo kod tudruok moro machiegni ahinya kod pinyno mano mar United Arab Emirates. Manyaka sani koro liekore ni nitiere familia moro miluongo kanyo ni the Emirati Royal Family mabende nyalo bedo ni nitiere kod tudruok kod kambino mar Adani. Manyaka sani koro liekore no nego be ni kaw paundeke mano mar JKIA kuom thuolo mar higni 30 mar mondo mi gilosane paundeke no obede rang'iny mamalo mana kaka paundeke manitiere pinje mamoko. Magi gin mana weche manyaka sani koro podi medo nyiedhore lela. Wanyalo wacho ni kinde pile ka pile ka wachiw wayudo nonro mar gazet to nitiere jogo ma itudo kod wachni mar Adani. Sani koro chopo e pinje go mag jo Arabu, United Arab Emirates. Kena no komie peke it gazet mar Abirio Hansel. Weche to thoth ka wacha Adani ni an chala gima koro kumo chiko ni nomien ji te piny ka. Ibo yud ka tieka ka ji te piny ni otudore kodi. Kata kamano ndi wacho ni root mare jok ma investors madongo mag Adani mantiere behind Adani kata mantiere behind project makoro Adani dwa kawo godo projects mopogore Kenya ka ma biro mana almost 485 billion in total mago koket projects ma Adani geno kawo Kenya ka kanyakla. Roots geto to kore wacho ni ama na choyo Arabuni kocho mata United Arab Emirates ma koro piny ma United Arab Emirates no wang'e ni en ma capital mare en Dubai. To wachore ka ni ntiere jalno miluongo ni Tanun bin Zayed Al Nahyan mamane iwacho ni en owadgi achiel kuom jotend jogo madito e sirikal makata mana sultan makono Emirate makono emia makono otudore godo matiende ni chaka gimo otudore gi Kingi Makono en wat Kingi Makono ni wacho ni nyaka security mar Kingi Makono ni be en mochung'ne. Tiwacho ni en jalno ma okenya pingo sirikal ko yure ni pingo sirikal to ichwadi gi cyber censorship. Itude ka ni ntiere weche moko be ji wakni ntiere kaka maundu moko bo otude mama okinya wacho both locally gi outside UAE okinya loso marach ewi jatend piny ma UAE makoro iwacho ka nango ntie kama miluongo ni Abu Dhabi International Holding Company ma en major shareholder en gi 61% shares e kambino through kabine moro machielo miluongo ni Pearl Group of Company makono en chairman kendo. Iwinjo ka koro gigi otude to gine jogo ma ni behind weche mag Adani Kenya ka Madani be podi tudo nyaka gi weche moko mag weche mag okuma mag thieth Kenya ka gi kaka weche mag thieth onego bene riembo Kenya ka magi koro nowuok mana ka jal moro ma Kenya ka miluongo ni David Ndii no post kowacho nango ni nitiere tudruok moro ma ose tud godo United Arab Emirates gi weche mag Adani. Kata kamano tiwacho ni kata en benefit ni en gi jaode ndika gi tudore ma
wach projects ma monego mi adani nitiere kaka en monego bed subcontracted e iye kanyo ma gimbe gin beneficiaries. Weche to pod thoth ka anyalo mana encourage nyakwar Ramogi ni en temo some. Aya wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang inyalo somo it gazet mar 7 mano mar gazet mar Daily Nation mana kaka seng'isi ni pile ka pile gazet temo fononwa matut ewi maling' manitiere kod kambi mar Adani ma liekore onego bed ni kawo mano paw ndeke mar JKIA. Nyaka sani koro iwacho ni bende gino mano nyayo e chwang' ahinya ni en ang'o momiyo tenda mano mar loso paw ndeke mar JKIA nokokete e lela mar mondo mi jomoko mantiere kod kembe bendo chwalane tenders magi mondo ng'ini ng'ama nyalo loso pawno e yo makare kata offers magintiere godo tang'o momiyo ne iwacho mana ni Adani kende ema imiyo offer makamano. Adonwa dhi it gazet mar 4 nikech nitiere wach moro momako wang'a kanyo. It gazet mar 4 mar gazet ni mar Daily Nation kama koro iwacho ni Kalonzo sani koro wacho ni osiro mar mondo mi kik thich oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. It gazet mar 4 kanyo Hansel wanno ka nyaka sani koro wanyalo wacho ni en a game of numbers e od bura kacha. Kata kamano jo od bura sani koro lieko ne gisechoko sei 200 mano mar mondo moromo gi chwalo pedho twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano wang'e ni kwan madwarore en 233 mano e minimum number ma dwarore mar mondo mar jod bura monego bed ni siro twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mokwongo kapok ichope wach mar thicho oko nikech nyaka gi debate ma korka gi go ombulu gin be nyaka ikwong ichok signatures ma ok tin ne 117. Mamana I think biro atamalo madhi mana almost 30 ma jobunge. To nyaka sani jogo machwalo choko signatures makamano lieko ni choko signatures moheyo 200. Yeah, actually en 242 as at yesterday night makanya nyaluo story ni mbui kochacha nyose chopo 242 makoro jogo manigi makwedo jalup jatend piny nigi chir ni ginyalo thiche oko. Kata kamano iwacho ni jo ODM wachore kan jo ODM a good number ma ginye ni reluctant kata nye gin gi to moro ni ok gidwa riwore e wach ni gipedhe ni koro wach kogol Gachagua to dhi konyo gwenge wagang'o mamano koro achiel kuom joge wacho ni en Lugari MP Nabi Nabwera gi mamoko nye penjore kanyo ni koro ogole dhi konyo anang'o mara koro iwacho ni nyochuno mondo jogi omany jatend ODM mamano Raila Odinga masani nie piny ma US kocha mondo los gi joge ema nyoreso gi ma giyudo numbers go. Number no kalure gi ma irien mana ma signature koro kaka gise collect signature ni motion ni koro nyaka tere od bura mobed debated kosebedo debated ting'io nang'o ni jatend piny Kenya ni jalup jatend piny Kenya ni dibede ni nitiere gimano koso momiyo onego gole oko to weche mitude go gin weche ma iwacho ni jok motudore kode jok motenore kode nitiere kaka ne temo loko sirikand Ruto mamoko wanene e wang' jowi kata ka nyiwacho nang'o ni gimbe ibo tergi e nyim doho mondo gibed prosecuted kalure gi sponsorship mane gi sponsor godo weche mag ng'anyo gi weche mag ketho mwandu Kenya ka mane ng'anyo mag jenzi nitie. Weche ng'eny kama to bende bathe kanyo kapod wantiere mane weche ma otudore kod thicho oko ya PC mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jatend dun burano mano mar Wiper Kalonzo Musyoka en bende nyaka sani odiochieng' manyoro wang'eni ne gi riwore kanyakla mano e kuyo kod jonyuola wede osiepe jopuonj kaachiel kod jopuonjre mag skund primary ma Hillside and Arusha. Bang' mano e kinde makoro ne giwuok e iko makamano kata e alam ne ringre makamago nodhi ba owuoyo gi jopiny mano Nyeri Karatina Town kama koro nowacho ni gin en kaachiel kod jatend DAP-K mano Eugene Wamalwa ni giwacho ni ok gibi bet piny mar mondo mi gine kichwalo twak kata paro mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Penjo nyalo bedo nang'o momiyo Kalonzo kaachiel kod Eugene Wamalwa ok dwa no thich oko e PC Rigathi Gachagua. Gintiere kod interest mane nikech wang'e ni siasa kinde mang'eny kila ng'ato ng'iyo ga mana interest mare. Kalonzo gi Wamalwa sani nitiere kod interest mane. Ang'e ni mane penjo ma jopiny nyalo bedo ni penjore. Nyuara Mogi ando gi
kawuono ng'ato ng'ato to ng'iyo iye ka sani koro Wamalwa loso owacho ni itemo bar got en bar mar got konye gang'o onyiso gimomiyo ok onego wa impeach Gachagua mage gik ma wan kaka jo-Kenya wadwaro kik inyiso ni itemo bar got kata itemo bar Kaluo kata itemo bar coast nyiswa ni magi e gima magi e point mwadhi chungo but idhi adhiya ni idhi chung gi Gachagua nikech koro samoro en osiepni kata samoro koro osemiyi gimoro kata nitie gimoro mane osetimoni to mano ting'e ni en pointless ka weche miwacho gi are true miwacho ni itude godo gi are true nikech kata na bang' ka ne jatend piny noseloso e wi ng'anyo embe nogolo statement ne mano noneno ne jo-Kenya kawacho na ma nyalo bedo insubordination nikech jatend piny koseloso mano kawaida kata mane kanisni wa bishop koseloso ng'ato machielo ok chak losi kata mane gwenge okochacha ntiere levels mag authority moro koseloso joma tindo ne ok kendo bi losi mane kaka structure mar authority tiyo makoro loso ne no be nomiyo ji openjore nang'o ni dibedi nong'e ang'o kata ang'o motemo timo momiyo oloso ka mar ariyo noseyo weche mag jomochung' ne security Kenya kama nowacho ni jogo no fail jatend piny motel ne gi Nordin Haji gima penjara ni kane gi fail jatend piny en kanye donge en e piny ka dak nokony jatend piny weche thoth kaeri but gima aneno ka koro njao ji ahinya gi weche mag Gachagua en ni en kochung' toloso kamano e wi got ok en is a national leader but otenore ga tena korka got koro mane manyalo miyo kata mana jomoko mane ok dwa thiche oko nyalo dwaro thiche oko wacho nang'o kade poni gimoro timore ne jatend piny sani ng'ama dhi take over sirikal ni en Gachagua to ang'e ni chunyero nitie mane got ma kinde moko jo North Eastern kocha be noseseye nang'o ni in kichung' tiloso kamano e wi got iloso ga mana major shareholders iloso Kenya ni chal ni ga mana ka kambi ga gima wan waonge ka koro magi kuma nyalo miyo ji wacho nang'o nonego ogole oko to koro nyaka sani warito neno gino ma Kalonzo Musyoka kaachiel kod Eugene Wamalwa biro bedo katimo mar mondo mi kik thich oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bathe kano odiochieng' manyoro ne waneno ka jotije kaachiel kod lecturers kata jopuonj mbalariany ne ochungo ng'anyo mar gi ayanga to ng'anyo ma kamano gichungo bang' twak mane gibedo godo kod migawo mochung' ne jotije e pacho kae kendo koro ne giwinjore ni bobed ka imedo osara margi kod atamalo 10 wang'e ni osara margi onego bed ni medo e kind atamalo 7 kata atamalo 10 mar osara margi ne giwinjore ni mani bobed kitimo kendo koro gibiro bedo ka gidok e skul wang'e ni ng'anyo ma kamano oserocho chenro mag somo ahinya to e mbalariany mago mag piny owacho kuom juma achiel koro Ansel somo Kenya kato to antropota temo wacho kani a lot needs to be done tie mathoth monego bed ni pod itimo to search gi ka nyewaneno kanyo deal manye gi sign ni different job groups bro yudo different percentage increment mano koro job groups grades rather job grades 13A 14A gi 15A mago bro yudo 7% pay increase mano on basic salary mano ok mul allowances mano mana basic salary kapoko ket allowances ntiere job group 10 11 12 mano gin job groups matindo tindo ne mok oket malogo koro joma ni piny bro yudo percentage maduong' molo joma ni malo mane gima iwacho kae mondo at least joma ni piny ahinya gi bende o benefit kata kamano ntiere fine print moro ka mantiere ma ng'ato nyalo miss ka en ni annually onego bed ni giyudo 4% increment 4% increment ok en pesa matin kapo ni chamo 100,000 matene higa ka higa imedi 4,000 mane gima gitemo wacho ka nikech mane 4% increment makora formula magitiyo godo manyalo manya pinjora nang'o dibedo ni inflation ma Kenya ka be grow gi 4% koso nang'o nikech 4% increment higa ka higa in 5 years iyudo ko osemedi ka ni chamo 100,000 koro ichamo 100 and actually ok giwacho kata en net koso en compound koso en compound increment ka en compound increment mano koro after 1 year ken 104 koro calculate another 4% 104 ni but ken en a basic to ingeni koro ikete principle mokwongo mane nitiere no deal ni wacho ni jok mano broker en gi jo Ministry of Labor mano cabinet secretary Alfred Mutua gi commission mage
together with Ministry of Education manyo no ka jo Ministry of Education nyaso ni maeri was historic ni nango ni lecturer strike otiek within one week, but nitiere weche moko ma jo mbalariany go bende wacho ni pod gibiro loso within the next 1 month makoro warito winjo mamoko ewi wach. Andono wetengi weche makamago wadhi it gazet mano mar auchiel mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar auchiel kanyo nyaka sani koro governors mago mamine kata mawakeini mano motelo ne counties mopogore opogore pacho ka odiochieng' manyoro ne gintiere kod romo margi mane county ma Kirinyaga kama koro ne gi yawa yanga mano romo mano mar iwacho kanyo ni en romo mokwongo man bende ne gintiere godo mano mar G7 meeting mar activating the Kirinyaga chapter mane obagi Kirinyaga stadium mano odiochieng' manyoro kata kamano governor e county ma Meru Kawira Mwangaza kende ema ne okochopo mano e romo makamano kata kamano e kinde romo makamano nyaka sani koro governors makamago giwacho ni governor ma Kirinyaga mano Anne Waiguru sani koro kaluore kod kit telo kaachiel kod chiamo osebedo konyise telo ni koro oromo mar bedo jalup governor mane yiero mar higa mar 2027 gikwaye mar mondo mi ochiwre mar mondo mi koro wetelo ne county hotel ne Kenya mangima kaka jalup governor giwacho ni nyaka sani en jal matiyo mateka en jal manitiere kod horruok moro ka bende nitiere kod experience kalure no setelo ne county ma Kirinyaga Kenya ng'ama dhi bedo jatend piny kae to en to koro ringo ka jalupne Hansel we mano mondi penjo ma penjo ni kane ni Homa Bay County nobago romo moro en niga mokalo aparo kane niga mokalo ne dhi karumo mag Gladys Wanga mano aparo ne weche mag investment ne mine no biro behind Gladys wacho ni Gladys oromo bedo deputy president 2027 ene monego dhi sani koro the same mine gi makendo jotelo ma mine gi makendo koro anapenjora ni to chungi ni kanye. Of course Kawira was saying any touch okosebedo ka rieny malonga ahinya Kenya kama ma case ne yapa report ni do pokotigo case ne ma nyaka beni weche go momiyo koro samoro ne nyalo bedo ni pod otengore ok odwa bedo public limelight ahinya nikech cases kanie court be samoro okidwa nyisori ma strong ahinya but nyok gin mana governors kende nye ntiere MPs mamine be nie iye kanyo ma iwacho ka ni kata mana patron margi ma Ida Odinga mano jaod Raila Odinga benye ni kanyo ma be nyo puoyo kaka Waiguru en chene mosebedo ka en chairperson ma Council of Governors mang'eni tam ne be onego beni rumo ma osechak ng'i kaka obedo replaced. Wanga benye wacho kano oyiere kaka jaod bura mano 2013 Waiguru no support kata kano obedo ni gin different sides of the floor. Waiguru no miye sir ma no jiwe makoro wacho ni en ojiwo Waiguru ka wacho ni Waiguru oromo telo oromo bedo jalup jatend piny Kenya kae. Ato nyaka sani bende gin kaka governors ma wakeini e pacho kae sani koro gintere kod gombo ni kochope yiero mar higa mar 2027 kwana ma governors mamine oidhe malo kowuok 7 mar mondo mi ochop 24. Wang'eni nyaka sani wantiere kod governors ma wakeini wantiere kod Gladys Wanga ma Homa Bay, Wavinya Ndeti Machakos, wantiere kod Fatuma Chani mano ma Kwale, Waiguru mano ma Kirinyaga, wantiere kanyo kod Susan Kihika ma Nakuru, Cecil Mbarire ma Embu kachel kod Kawira Mwangaza mano ma Meru mage G7 governors ma wakeini montiere gode pachoka kwa wetenge weche makamago. Hansel adwa nwadhi mana mapiyo piyo no ka wendo maro sechope studio kinyi makawuono nitiere machinglo gazette podi nitiere kod weche mathoth nikech aneno ka bende koro nyaka sani ondik kanyo ni Maraga report reveals KDF police crash over aircraft. Weche makamago nyakwara Mugia Jwang nyalo somo it gazette maraboro bende nitiere sigana mano mar Kitengela 3 kaka negi bedo kidnapped kata kamano bila wacho ni negi onge lweto bila mano be nyakwara Mugia Jwang nyalo somo it gazette marapar. Nitiere machinglo moro kata katun manitiere it gazette mar 14 mano mar gazette ni mar Daily Nation. Kwang'eyo machinglo makamago anyalo wacho ni mana kaka weche magadani pile ka pile nitiere gazette kaka machinglo manitiere sura moro maseneno ka ni constant e machinglo kate gazette katuna matinde igora inyate gazette ni mar Daily Nation. Kwang'eyo picha makamano Hansel wanyalo pongo gi wiwa ni en ng'a to koro akeni position neno ominango akeni in kor ka kori nyalo interpret nango
Ma picha ma waneno ka to an ka interpret it, number one aneno ka Mairi en the self-proclaimed kingpin ma gwenge mag Masawa kocha cha. Ne ma pod en e kom, to kom ni waneno kotemo bet ewi bunge. To bunge bo nyiedhore ka ogolo tong' moro ma bethe wiye kanyo, suri moro ma bethe bunge tinde nyaka go suri moro ema dwa thiche oko. Koro mateni picha ni wacho ni bunge biro temo golo jalno ma kombe duong', nikech kom neno ka iwacho ni kako kete ka chalo gimo oduong' molo bunge makora apa ni mane interpretation ma yudo ka, but itemo thiche. Koro en wacho ni my position on my impeachment is very consistent. Mateni en chung'ne ewi gol mare osebedo ka onge ng'ikruok moro amora, en osebedo consistent throughout. Wacho ni impeachment mare is just a political thing, en gima itemo bar Masawa, en kaka nyo ko wache liel kocha janang'o ni jo Masawa kacha gin joma kinyiso gi hera to giheri, kinyiso gi ng'uono to ging'uono ni, to gin jok ma kitimo marach to ging'uono ni, kata kamano to wigi ok bi wil. Koro en position ni osebedo ni en gima odware ni got kik mul. Ng'ata ma mulo got mane ng'at mo ogo against. Otemo bedo kingpin ma got, kata ko osebedo ka samoro wacho ni Uhuru Kenyatta ema pod en kingpin, but wang'eyo ni mano to koro en gima tema wacho kisiasa, but en ema monenore kaka kingpin kocha. En the highest position right now ma jo Central Kenya nigo, ma koro automatically you'd want to you'd expect ni masses oluwe. Kata matu wang'e ni got bende nosenyiso barruok moro ma east ni kocha cha to west ni koni eri. Nyakwara Mugejong bende nyalo ng'iyo machinglo ma kamano, kaeto en bende ong'iswa ni korka kore onyalo interprete nang'. Adwani watiek kod wach mantiere it gazet mogik, mano mar gazet ni ma Daily Nation, ka watieko nonro mar gazet. It gazet mogik kanyo kotudore kod alama ni ringre mag jopuonjre 21 manowito ngimagi e masira mar mach mano muoch e skul primar mano ma Hillside Ndarasha Academy mayudore e kaunti ma Nyeri. Nyaka sani odiochieng' manyoro e kinde mane itimo nyasi ma kamano, gino mano mako chuny ji ni nyaka sani sirikal pok oyango ni ang'o mane nyalo miyo kata nyalo kelo masira makamano mar mach. Ondike ka ni an easy silence over tragedy as 21 Hillside boys are buried. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni kata jogo mano chung' malo mar mondo mi olosi onge ng'ata mano demand for justice. Ka koro josiasa ne chiwo mana puoch gi pak ne telo mano mar skuno, gino malich ahinya. To bende wang'eyo ni nitiere wechego mag safety measures mosebed ka oket piny kod migawo mar somo. Bende safety measures makamago bende oyangi ni biro bed ka iluwogi, kata migawo mar somo biro bedo ka luwo ndachgi e skul ka skul mar mondo mi gine ni skul ka skul ochopo kiwango mar safety measures moketi mondo kinde mabiro mbele kik wane masira makama. Ansel mana mapiyo kwatiyo. En wach matek ahinya, en wach malit ahinya mokwongo wach Ndarasha ni. Nyawinjo kata mana jalup jatend piny machon mano Kalonzo Musyoka nye wacho ni onego lok nyinge Ndarasha from Ndarasha Academy to Ndarasha Memorial Academy. Kata kamano mago to gina weche ma cover the real issue mane ntiere Ndarasha. Iwacho ka ni ling moro sebedo nonro monego beni chiwo ne jopiny kalure gi wach mar Ndarasha ni, ma Ministry of Education kata migawo mochung'ne somo Kenya ka be chal ka gima dwaro ni mondo ji wigi owil gi wach mar Ndarasha no, ji kik lose ahinya, nikech nyaka sani wacho ni onge ng'at mosemaki, onge kata ng'at mosetere doho kocha, onge ng'at mosemak kata mana ne negligence, kata mana jatend sikul no be pok waneno kowuok oko motegno kata ka loso ewi Ndarasha. Makora gima japiny nyalo penjo ni debede ni ma strategy manyalo bedo ni tiyo godo mondo wach ni olalala kaka moko osebedo ka lan, nikech wach mag sikunde ma ok e sikul mokwongo wang', ma ok e sikul ma nyithindo okwongo wang' e Kenya ka, but pok iwinjo ga ni nitiere ng'at mobedo kata ma prosecuted, nitie ng'at ma kata mana otere doho mondo duok penjo, jonyuol penjore ni to koro nyithindwa what happened to them. Nitiere ka ma wachre ni kinde mane timore no dibede ni nitiere congestion ei dom no, nikech nyithindo 21 kowito ngimagi e aina no, to nitie 2 moko ni mondika ni pod ni hospital ma pod recover. Gima kata mana gavana ma Nyeri ka nye loso en nyoloso mana wacho nang'o ni nyithindo mane olalo gikgi ei mach mane nitiere no ibro miss sir. Of course mano to
beneficial mano kako nego bedi. Nyaka sani bende anno kanyo ka mano jakom mar Kupet mano Omboko Milemba. Nyaka sani kori owacho kae ni nyalo bedo ni migao mar somo temo mar mondo mi piny Kenya o wigi owil kata jo piny wigi owil gi nyithindo 21 mano wito ngimagi e masira mar mach mano mar skul primary ma Hillside Ndarasha. Sani koro wacho ni ng'ato nyaka koro someone must be called to account. Wacho ni bro kaw thuolo maromo nade mar mondo mi measures mondik e book kata mondik piny oket into practice ahinya to iskunde mopogore opogore e pacho ka. Hansel wach ni mogik kawatieko nonro mar gazet nikech ang'e ni gazet mar The Standard to bendo menyo mana weche maket kod mago mantiere Daily Nation. An wach na mogik en mana kolure gi weche mag thieth Kenya ka. Wach chif ni jo Kenya pok owinje malong'o. Sirikal sirikal rikni wach kamano. Gidwaro layout tarik 1 dweni ma tarik 1 dweni en juma mabiro to jo Kenya pok owinjo malong'o. Gima jo Kenya dwaro winjo malong'o ni audit report miwa ni magi e shida mane nitiere e NHIF emomiyo wawuok e NHIF to magi ber makoro shift kelo ma NHIF ok ne nya kelo. Ma e process mowadhi nikech jo Kenya neno ka ng'eto ma shift omedi kopogore gi NHIF but wakia ni benefits dhi biro nango. Osuptande ok wane ka improve. Jo thieth medics waneno ka nigi shida ka manye nitie case moro ma ncha wawacho ka on Wednesday ma nyako rawera mo manyodere ma intern manyodere weche ina go pok bedo solved. Interns pod ok me chudo Kenya ka but wanto waringo wawuok e NHIF wadhi shift wacho nango ni NHIF nigi corruption miwa audit report ni magi nyalo bedo ni corruption obedo transfer to shift koso tie corruption mane nitiere transfer mana shida from NHIF to shift nikech giwacho ni shift they take over system ma NHIF koro wachno nego los malongo case before ni edo ma do no wacho nango ni legal framework ma NHIF is illegal monego losi mago poko losi. Erokamana ahinya Anselo yango kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono walid ne Nyakwara Mugia Jwang gazet. Nyakwara Mugia Jwang thuolo marwe morumo. Gazet inyalo dhi nyiewo tibedo piny some yo makare. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.